Ero kaman dwer winjo pachi aria deka uchiel nono wachaka ni weche mag thieth ni jodak e gwenge ma Migadini Changamwe mani Mombasa nigi luoro kaluwore gi tuo ma giywak ni osieko e gweng'no kendo osekelo tho mar ji 4 e thuolo mar juma achiel kende. Giwacho ni ringre ji 2 nokwanyo utegi e odiechieng' manyoro ka ringre machielo bende nokwanyo kinyi ma kawuono. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kardak makipevu matangini e od bura ma Changamwe Mombasa. Kae ne wayudo ka lit kod kuyo kwako jodak ma alworani kaluwore gi tho mag ji 4 e wi tuo mapok giyango maler. Ringre achiel ne wayudo ka igolo e ot okinyi ma kawuono, kama moko 2 bende ne oyudi odiechieng' manyoro kendo ne ochwale kar kano ringre ma Coast General Mombasa. Osenego ji 4, ji 8 nyocha tho kok wang'eyo ni en tuo mane. En tuo ma dend ng'ato kuot ka gima macho wang'e. Kwanyalo kwanyo ji e ot kotho ng'ato achiel nyobwogowa. Kanyo wayudo kokuot ahinya ma kata koro kaka ting'e onge. Na kulingana vifo vya watu vielewe ni vifo vya aina gani. Maana watu wanafura, wana malengelenge kama wamechomeka. Hasa hapo tunashindwa kuelewa. En gino magikoni koro kelo buok ne jodak ma alworano ka koro ywak margi en ni apisas mag thieth mondo mi ochop kanyo kendo tim nonro mar yango gima dhi nyime. Jok manyotho nyoro kineno dhano to dhano chalo gi liech. Dhano nyo kuot miparo no wang'e gi pi. To motho kawuono bendo kuota kamano koro kwang'e ni en tuo mane. Ng'at achiel nyotho ka nigi sindan e lwete mane waparo ni koso yath mano chuoe marach. To ng'at machielo to notho kokuot kamano. Koro en gima owuok makata ji 2 bende oseteri osiptal. Okwane ka alimantie kae ber nikech luoro osedonjonwa ma kata na wuon aseluor. Nikech kaka wan gi nyithindo koro kwang'e ni next bro bedo ng'awa. Koro wakwayo ni mondo konywa gi dakteche mondo obi opimwa kae mondo ng'i tang'o monego ji e kor gweng' ma wantie kae niendi. Gima mako dhogi en kaka jogo duto tho moluwore kod ranyisi maket ka giduto bende ikwanyogi mana e udi manie gweng' achiel nogono. So tukamchukua kapelekwa Makadara, polisi wakaja wakampeleka. Baada kama masaa 2 hivi pia tukapata habari tena kuna mwingine pia yuko kwa nyumba, sababu harufu ndio inafanya watu wanajua. Tukaenda tena tukachukua polisi tukaja, pia huyo tukamchukua tukampeleka kwa nyumba. Sasa asubuhi tena pia tumepigiwa simu tena kuna mwingine pia amefariki kwa nyumba. Sasa twashangaa ni nini ambayo imetokea hapa kwetu Matangini. Na serikali kuu mtusaidie tujue ni shida gani inaendelea hapa Matangini. Sababu watu sasa hivi wako na taharuki. Mtu ajui kama leo ikitoka huyu kesho itakuwa nani. So tunaomba kama watu wa health waje wafanye research yao hapa tujue ni mrupuko gani wa ugonjwa umeanza hapa eneo letu la Chana. Apisas e migao mar thieth e kaunti ma Mombasa koni gisechako timo nonro bang' kawo nyinyo mag jogo mane owito ngimagi mar yango gima ne okelo tho ma kamago. En nonro ma bende gikoni gidwa timo ne moko kuom jotuo mikoni oseringo odhi e ute thieth. Mtu anafura kama vile miguu inakuwa kama ya ndovu. Ukiangalia upande mwingine ana malengelenge, pako washindo utamshika vipi? Kama jana tumetoa 2 hapa eneo la Matangini hapa. Mmoja ulikuwa ukimshika hivi tu anamomonyoka kama vile biskuti. Na sasa tunavyoongea kuna mama ameenda Makadara kubwa, amefura, miguu imefura kama ya ndovu alafu ana malengelenge. Hatujui ni mkurupuko gani ugonjwa umetokea. So sisi tunaomba msaada. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Sirikal oyango ni maromo ji 42 ne owito ngimagi